to have systems to hold people to account. Wadhi kaonti ma Migori chenro mar yawo kambi mar rabuon mar Getonganya sub county ma Kuria West dhi nyime. Nyasi motele kod gavana Migori chila yako kambi ni geno mar ne orume chakruok mar higa ma 2022. Kata kamano yande poko chako tich nikech pok ne oketne budget. Ogere kod omenda mar shillings million 107. Watudre gi reporter marwa Migori George Juma mondo lerno mathoth e yor sime. George, erokamano kuom yudo thuolo mar loso kod lak seche gi kambi mar Getonganya ni en kambi ma ne oyaw higa mokadho. Kata kamano rem mar tiyo kaluwore kod midhiero maka kod kacha. Lerno to gi sani gi geto timang'o kod kambi no e weche mag purgo to menda oseketi koso podi to jopiny gi geno mage to jotelo singo nang'o e wi tiyo mar kambi no kochakre odiochieng' kawuono. Erokamano Emmanuel, mana kaka iselero en adier ni kambi ni mar rabuon gedo mare norumo higa mar 2022. Bende wanya paro ka gavana manoseyie yueyo kotho bado kaachiel kod jatend Migago no machon wechego mag loch gondo Eugene Wamalwa ne ochopo kendo noyawo kambi ni mar rabuon mar Getonganya. Kata kamano bang' ka noseyaw kambi ni okosebedo katiyo wera ni onge omenda kata budget manoket ni kambi ni mabende inyalo tigo mondo koro chak chenro. Kambi mar rabuon ni gik maduong' bende koro timo en ni sama koro jopur osepiro rabuon to rabuon ikelo ka rabuon ilose yore mopogore opogore imede ndadhu mopogore opogore. Achiel kuom gi en rege mondo obed kaka mogo ma inyalo tigo e loso nyuka, e loso mandas, kek kaachiel kod mamoko. Kaachiel bende kata mana loso crepes bende inyalo tigo e wechego mag rabuon. Kabendo odiochieng' ma kawuono piny owacho mar kaonti ma Migori oyango ne giketo omenda tenge milion 15 mabende koro itiyo godo e chenro mar ne koro kambi ni koro chako ti kendo kambi ni koro yawa yanga. Kambi ni gedo mar nochakore higa mar 2019 bang' kane osire kod piny owacho mar kaonti ma Migori kawo tende kod pinjego kata mar riwruok mag pinjego mag jorochere ma idendo kaka European Union mane ogolo omenda maromo milion 107. Kabende igeno ni odiochieng' ma kawuono en pong'ruok ne jopur bang' kambi ni koro chako tich ayanga. Wanyaparo ni e higa mar 2022 mane igeno ni kambi ni chake tich od bura ma Migori be nodhi manoloso kata chik mabende idendo kaka Sweet Potato Corporation Act mabende ko ne chiwo thuolo makare mar loso kata board mabende nyaka sani koro oseketi. Board ni osebedo koketi kanyo kuom kinde malach kata mano biro ni yande ne pok oketo omenda yando miyo kambi ni ok osebedo katiyo yono makare. Kabende chieng' ma kawuono nyasi ma ochope kod gavana ma Migori chile bende koro yawa yanga. Gavana osingo ni moko kuom midhiero ma jopur mag rabuon osiro kaneno gin mago moting'o mano kaka yudo chiro. Kambi ni koro dhi chiwo chiro kabende wan gik midhi gole kambi ni moting'o mogo kod mamoko gidhi manyo chiro e kaonti ma Migori kaachiel kod oko mar kaonti ni. Kabende wacho ni nyaka sani piny owacho mar kaonti bende nitie kod chenro mag jiwo wechego mag pur mag rabuon e kaonti ma Migori ka olando ni ka okalo kuomruok margi ma idendo kaka Sweet Potato Cooperative mabende sani timego ma Kuria. Piny owacho mar kaonti ma Migori ket nigi tenge omenda mar milion 1 madhi konyo jopur e chenro mopogore opogore to ahinya mago mag pidho rabuon. Kambi ni mar Getonganya iwacho ni kuom saa achiel onyalo rego rabuon maromo tan 4. Kai kaunti ma Migori mangima sani rabuon ma inyalo gol romo tan 94,000 mabende inyalo gol e kaunti ma Migori higa ka higa ma igero ne magi koro biro dhi e kambi ni mondo koro konyo. Kata kamano ijiwo ni sama kambi ni ochako rego onyalo medo doro rabuon kabende ma emijiwo jopur mopogore opogore e kaunti ma Migori mangima mondo owuog oko kendo koro opur rabuon. Wawinjo ka jopur bende ogolo ywak gi ni sama koro kambi ni chakore gombo margi ni ging'eyo ni samoro piny owacho biro dwaro rabuon aina rabuon moko magore mondo koro regi kambi. Kata kamano gin bende ne nitie rabuon moko mane gipuro ma samoro kambi dwaro rabuon moro maratong' cha to gin ng'eny gi ok ne pur rabuon ni. Dwaro margi en ni sama kambi ni chako rego okwongo chiw thuolo rabuon gi te kata bende gin mago moko chopo rang'iny midwaro okaw rabuon gi te ka piny owacho pok ochiwo kodhi mar rabuon ma de giyer ni mondo koro inyalo pidh kambi inyalo pidh mondo koro obire kambi. Kabende giwacho ni chakruok mar kambi ni gombo margi en ni kik obed mano michako kawuono to kinde machuok to chako kwamo nikech gintiere kod geno nikech ma dhi resogi. Nyaka sani thoth jo rabuon osebedo ka jopidho rabuon osebedo ka uso rabuon ne jo black kata black market mawuok e gwenge mopogore opogore ma thoth gi samoro kawo gunia achiel maduong' e nengo mar siling 2,000. Wach ni ma osemiyo ok inyal yudo nengo makare. Kageno margi kata gwayo margi en ni sama koro kambi ni chako tiyo yanga obed mano mok ichaka chaka to pinyo to obed mano manyalo konyo jopur to
bende piny owacho okonygi kod kothe ma owinjore kaachiel gi moko bende koro nyalo chiwo weche mag pur mag rabuon e kaonti ma Migori. George, erokamano kuom miyo ler machal kamano. Kaka isewachono, to bende jopur nitiere kod sir ma giyudo kuom piny owacho kaluwore ni gisebedo gi ng'ur mopogore opogore ahinya to weche mag pur, weche mag kit rabuon monego bed ni gipidho, to kod bende weche motenore gineno ni oket chenro makare mibiro bed kikawo rabuon gi kuomgi ka gisegolo e puodho aeto ichwalo e kambi, to kod kaka ibiro chulgi bende oyangne gi mago. Gavana ma Migori twak mare oyango ne giketo chenro makare ma ne japur ochule yo makare. Kano wuoyo kod jatend migawo mar pur Lucas Musenda kinde mar juma achiel mokalo, nolero ne gichano ni gibiro kawo kilo achiel mar rabuon gibiro kawo kod siling 50 mondo koro japur oyud nweng'o makare. Kabende kata e chenro mar kothe giwacho ni gibiro chiwo. Anyalo paro higa achiel mokalo riwruokno mar bengi mar piny mangima World Bank ne ochiwo omenda maromo milion 100 ma itiyo godo e kelo kothego mag rabuon e kar pur mar food irrigation scheme. En keno bende nyaka sani piny owacho mar kaunti wacho ni gidhi nyime mar neno ni kothe okol moromo ma bende obed mano mar rabuon ma de giedne mondo koro ikele e kambini. Iwacho ni ma achiel kuom gigo mabiro konyo jopur e chenro mag pur. Ka bende iwacho ni milion 1 ma bende omenda ma milion 1 ma gavana owacho ni piny owacho mar kaunti dhi golo mondo osir jopur. Geno en ni ka jopur odhi otiyo kode makare e yor riwruok ma kata cooperative maggi to dhi konyogi eno ni chenro mag pur koro dhi makare mondo gibed gi yud nweng'o ka otenore kod pur mar rabuon e kaunti.